Is it? Rowere mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay koro lando ikruok ma gin godo mar medo tego duond burano motelo ne chenro mar yiero jotelo e kor gwenge kata grassroots elections ma ODM chano bago e counties mopogore e pacho ka. Rowerego wacho ni kapok yiero mar kor gwenge obagi e kauntino, dwaro margi en mar neno ni rowere wetegi mapok ondikore kaka jokanyo mag ODM ondiki kendo medo duond burano mbi e alworano kapok gichako chenro mar yiero jotelo mabiro tayo ODM e kor gwenge. Jatend rowerego mag ODM e kaunti ma Homa Bay Robert Ouko okoni gidhi nyime gi wuotho kuom rowere mar jiwogi ni mondo mi gindikre kaka jokanyo mag ODM kapok yiero ochopo. Wadwa kwayo jogewa, especially mawuok Luo Nyanza ka, ni it's high time ma koro wawuog uru oko wate kaka oganda wa join party mar ODM. Especially wadwa wuoyo gi joma tindo ni kauru thuolo ni uregister ubed members mag ODM mondo uyier uyierue thuolo mopogore opogore machalo jokombe mag constituency, jokombe mag ward kod positions mamoko machalo mag youth leadership. Mano aparo ni kwatimo kaka joma tindo to bro reflect kaka election ma 2027 wabro timo. Ka wadonje ODM ka kaka chama wa e chama manyalo konyowa formo government. Government maonge joma tindo ok wanyal rito ni mondo gine wa, ni kose joma dongo oseformo government koka wadonje ochakore gi registration ni. Giwuok oko gilal positions madongo mag chama nikech chama wani en chama mosekawo close to 2 decades. En e chama maduong' e Kenya ka. Wadwa wacho gi duol achiel ni wan kaka jo Homa Bay, wan ka en chama en ODM kendo wariwore joma tindo duto mondo owuog oko mondo wayieruru wakaw positions gi te.